Machon Wycliffe Wamangati nowe thuolo gi rambun mar siling milion 1.5 ka doho bende nochiwo chik mondo mi ochwal obok mare mar wuoth kata passport e nyim doho. Maeri en tok chwale e doho ma Milimani kaachiel kod achije mamoko kane idonjonegi gi keth mar mibadhi ka gie kindeno mae kaka chenro dhi nyime e doho ma Milimani ka watudore achiel kachiel gi Cynthia Onyango e yor simu. Cynthia, inyalo nyisowa ni nyaka sani ne wang'eyo ni gavana ma Bomet Barchok bende nochwal e nyim doho. Ang'o mosedhi nyime nyaka sani Cynthia? Awinji maber ahinya Milton. Kaka iwacho, odiochieng' ma kawuono gavana machon ma Bungoma mano Wycliffe Wafula Wangamati ochopi e doho ma Milimani kama nyocha odonjne kod ketho mar mibadhi. Kawuono e doho, e nyim doho, doho ochiwo rambun mar omenda maromo milion 1.5 kaka cash bail ma nyalo yiene mondo owuogi en kaachiel kod jomoko. Kata obedo ni chije mamoko mohewo 12 to ng'ato ka ng'ato ne omi rambum ma korka kore owuon. Nitiere jogo ma oyudo rambum mar milion 2, nitie jogo ma oyudo rambum mar 400,000, nitiere jogo ma oyudo rambum mar 100,000, jogo ma opogore opogore. Kata kamano giduto giyie mar chiwo obokgi duto mag wuoth e nyim e doho mondo mi obed kaka kum margi ni ok ginyal wuok oko mar piny Kenya nyaka chop winjo bura ma kamae rum. Kamano bende doho chiwo kwayo makende ni okinde duto mago ma ochung' ne Wycliffe Wangamati kaachiel kod mago mag ODPP ma omako bura ma kama kik bed kod twak moro amora motudore kod bura machal kamae oko mar doho ka giwacho ni ma en mar temo mondo mi wachni orum e doho kik loke mar siasa kata bed ni igoye mbaka oko kacha ma dipo ka okelo chochni ma ka kod kacha e bura ma kamano. Machielo bende en ni bang' romo ma kamano ma rumo mos e kindgi kama nitie ni bet yamo ng'eny ahinya e kind nyim doho bang'e gavana masani ma Bomet mano Hilary Barchok bende ochopi e doho ka itude kod ketho mar mibadhi machal kod mar Wangamati kama en bende nyaka chop gie sani doho okawo yueyo matin. Kata kamano en bende odonjne e doho ka okinde mag ODPP mago mag jomin buche okwayo doho ni mondo en bende mana kaka gavana Wangamati kik yiene wuok oko mar piny Kenya kendo mondo mi ochiw obokne duto e nyim doho kendo bende kik okinde mage kata okinde mag ODPP bed ni timo twak ma otudre kod bura machal kamae oko mar doho ka giwacho ni ponono twak ma kama owuok oko mar doho obiro kelo siasa mang'eny, obiro kelo weche matuomre koni gi kocha kendo obiro ketho ranyisi kata neno mantiere e nyim doho. Koro kwayo margi en ni mondo kik obed ni onyalo wuok e piny Kenya kendo mondo girit bura machal kama nyaka chop chieng' ma bura ni orumo. Kikorgi doho wacho ni owinjo neno duto mago ma opedh kod okinde mag jomin buche kaachiel kod neno ma bende opedhi kod okinde ma omako ochung' ne gavana ma Bomet mano Hilary Barchok kendo wacho ni kuom kinde machuok odhi chiwo ng'eto mare. Kata kamano par ni okinde duto mag okinde mag Barchok kaachiel kod okinde mag ODPP duto yiere ni ok gikwedo chiw rambum ne gavana Hilary Barchok ka giwacho ni mano en ratiro mare mar doho, en ratiro mare mar chik mar ni ng'ato ang'ata ma omaki kapo ni ketho mage ok gin ketho manyalo tamo doho weye thuolo, en gi thuolo mar kawo rambum. Koro gie kinde ni warito mondo mi wane ni doho dhi chiwo rambum machalo nade marom nade kaka to okinde mage to ne ywak ni nyaka chop bura ma kama ne chakre gavana Barchok osenyiso kido maber, osebedo ka odhi ka EACC mano ka duol makedo kod mibadhi pacho ka odiochieng' manyoro osebet kama ne olorne maonge wach moro amora. Bende gichiwo kwayo ni en ng'ama nigi anyuola mare, en gavana manitiere tich kendo ng'atno monego bed ni dhi nyime kaachiel kod tije e kaunti ma Bomet. Koro kikorgi giwacho ni nyaka chop ne bura ma kama chakre onge tungni moro amora mosebet ma kikorgi gikwayo doho ni mondo yienegi mondo ogol Barchok maonge kod rambum moro amora mondo mi kadhi nyime omed dhi nyime gi gigo duto ma idwaro nikech giwacho ni onge kamoro amora mosenyiso wich teko, pok omiyo doho to moro manyiso ni onyalo ringo oko mar Kenya kata onyalo tamre chopo e doho kaka ochike. Koro kikorgi en ni mondo doho owinj kwayo margi ogole maonge kod rambum. Bende kanyalo nyisi ni gavana Barchok ochopo e doho kaachiel kod director mar kambi mar Chemasus Construction mawachore ni ema ne gibedo gi tudruok achiel mar chamo omenda ma ohewo milion 2. Kata kamano, doho wacho ni giduto kaluwore ni en gino ma otweyogi kamoro achiel, duoko margi mar rambum idhi chiw kanyo kuom kinde machuok. Milton. Erokamano ahinya, Cynthia.